Jaode mane en jachung' e kom mar jatend piny Abduba Dida Amina Guyo Halake oyango ni obiro chung' e komno mar jatend piny e yiero mabiro ma higa 2027. Koloso e kinde mane oyango dwaro mare no e boma ma Nairobi. Amina wacho ni joma mine nyaka mi thuolo mowinjore marom gi joma chuo ahinya to e weche mag telo. Amina biro laro komno kod otiko mar duond buch Alliance for Real Change. Hapa sisi tumeahidi ukiwa less than 35 years, the coming by elections hizi ambazo zinakuja, tumesema youth yoyote atakayesimama atapatiwa free of charge ticket. Tuko pamoja? Na vile vile pia ukiwa mama ukivie kwa hizi coming by elections, pia chama imesema itapatiana free ticket, na bado tutawasupport. Kuna namna ambayo tutasaidiana to make sure mpaka mumeingia kwa viti. Today in Kenya, a law bends for the powerful and breaks the poor. We cannot build a nation where rule of law is just a symbol or a slogan. We need a leader that upholds the Constitution, deliver justice for all, and fight impunity without fear or favor. Piny owacho.